tuke mag ng'weche pacho ka athletics Kenya no nigitere kod paro matimo manyalre chenro mag ng'we mag mita 3,000 chikruok e sigingi gi pi kod jong'wech biro mi puonj mong'ith kuom kinde mabiro. Tiegruok ma kamano igeno ni biro chakore juma manyien ka geno nitiere ni ma biro keto ikruok makare ne tim motelne piem mag World Athletics Championships mochan dwe mar 9 higani e boma Tokyo, piny mar Japan. Kanowuoyo e kinde mane riwruogno timo piem margi mag gwenge boma Thika, Paul Mutui ma en jalup jakom mar AK noleo ni tiegruok gi ma ochan biro duoko Kenya e rang'iny mane Kenya ntiere e ng'wegi. I want to say, like every Kenyan knows, where we used to be very good in some events like the steeplechase, we noted that we have been going somehow down, and we have worked. In fact, from next week, we are going to have some athletes. The ones who we have detected that they can be good or they can give us winning times during the World Athletics. We are putting them into specialized kind of camps so that now, before we move on to Tokyo, we will be assured that we have the real athletes who could go there, compete, and win Kenya medals from those events, like the steeplechase.